Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi TV ne weche manyien e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2022. Mae odiochieng' mogik mar dwe mar 10, Migago mogik mar dwe mar 10. Wantiere kod mathoth moiko ni omeno bed kodwa chakruok nyaka giko. Magi weche ma wamiyo pek. Jotelo manyien mag migepe dhi nyime gi kawo apise gi ayanga. Jatend migawo mar thieth Susan Wafula en achiel kuom mago makawo apisi kawuono. Tuliona Mheshimiwa Ruto akisema tax, hata ukiwa na bodaboda anaongeza tax. Bora tu uko na ID, lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Jodbura mag ODM oseo jatend Kenya William Ruto wichung' mare wi osuru mar Kenya. Kuna mpango na mtindo ya kuhakikisha ile chakula ishatoka kwa store imefika kule wenye wanalengwa, na inaenda mbio haraka mpaka vile ifika mahali ifika wanatakana ifike. Dendarita Msambweni ogolo siem ne apisas mapogo chiemb kony ka owacho ni moko kuom gitimo mibadhi e pok makamano. Parni kaka pili nyalo tudri koda kokal namba ma tudruok mar 3 bende yudo achiel kachiel kokale Facebook page marwa mar Ramogi TV to kod Twitter @Ramogi kaachiel kod YouTube Ramogi TV. Obedo gi thuolo mar somo moko kuom pache weche manyien ma bende wakelo ni lak seche gi chenro mar Migago. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Piny owacho dwaro maromo shillings bilion 2 mar reso midhiero mar kech ma okwako Kenya. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni nyaka sani maromo shillings milion 114 osesol kama moko bende pod dwarore mar kedo gi oro. Gachagua loso kane osidho chenro mar ohala madhi kelo kanyakla piny owacho kod sekta mar ohala mag ji giwegi. 6 young million people without jobs. That is the truth. And it must be said. How do you confront challenges unless you first say there is a challenge? When you go to a doctor, the first thing he assesses and decides what is the problem. Then he diagnoses how to deal with it. But if you pretend there is no problem, how do you deal with that? Something you pretend does not exist. I want to tell our young people, the Ruto administration is so focused on your issues. You wouldn't know. Our meetings with the president, private and public, 40% of his conversation revolves around the youth issue. We are so clear in our mind. So for our private sector, please, we have agreed that the way to go and to develop this country is PPP. So be ready. Water sector, dams, distribution of water will be done through public-private partnership. So you people be ready. And we'll continue to engage with you continuously. And we are receptive people. And we are humble, we are not arrogant. We will allow you to tell us what you need to tell us. Nyakora mogi jotend migepe mane o yier kata nowal kendo siamo muma medo dhi nyime gi kawo apisi magi. Kawuono Susan Wafula okawo apisi ayanga migawo mar thieth. Wafula okawo apisi no mowe kod Mutai Kagwe. Thuolo mare bende koro rumo ka jatend migawo manyien owacho ni ogeto neno ni jogo mane gi thuolo mag tije ma kojolo e migawo no ondike yo mongirore. A personal, it has been my personal pleasure to work with you, the teams around this table, and others not here, others in the parastatals and others quasi-government organizations that we have been working with, that I have been working with. And I never felt that anything that we did was as a result of my personal input. It has always been as a result of we, not I. I look forward to carrying on with the good things that you have done, putting more blocks on the foundation that you have laid, and delivering our people in the best way possible.
I also note that there could be a small or few areas that we need to improve on, and therefore as I come in is to request the team on this table that the support that you have given to Senator Mutahi Kagwe, you transfer, and now we continue to work together to deliver on the things that we need to deliver to. Ka pod wantiere weche go mag kao PC e log tich ma jolwenye bomani ma Nairobi mane jatend migao mar jolweny Eugene Wamalwa bende ochiwa yanga migao no ne jatend migao manyien Aden Duale. Kolose nyasi ma chako tich, Duale osingo bero tie kod ngima jolweny ma Thurka. Will be my main focus of areas. One, my commitment towards continuous KDF modernization and force readiness that guarantees the territorial integrity of our borders from external threats and challenges. And as a CS defense, I believe our force were involved in military operations within our country and in peacekeeping missions must be equipped with the necessary and adequate fighting tools and materials to enable them achieve their mission effectively. Number two, I will participate with the leadership of KDF in the full implementation of our national security policy for the Republic of Kenya 2021-2030 in order to maintain our status as an anchor nation in this region. Three, to ensure that KDF maintains and sustains high levels of professionalism, loyalty, trust, integrity, discipline, and respect that will help us to project a positive image of the force at all times and our posture. Ka pod wantiere weche go mag kao apisi to kod kombe mag telo, jatend migao mar riwruoge mag saga kod ohelni matindo Simon Chelugui bende okawo yanga tije migao no kowuok kuom Peter Munya kod Betty Maina. Migao no manyien ma podi kowuok e migepe ariyo mopodi kowuok e migepe ariyo mopogore mane tiyo e kinde loch mag Uhuru Kenyatta geto jiwo riwruoge mag saga kod ohelni matindo e pacho ka. Kolose kinde mane okawo tend migao no ayanga e ot mar NSSF, Chelugui osingo jiwo pur kokalo e riwruoge saga mag jopur kod ohelni matindo tindo kokalo e aguch omenda mar Hasla megeno chuogi dwe mar 12 higani. As I take over this ministry, I'm cognizant of the pressure that is building since we have to launch the MSME in bracket Hasla Fund by 1st of December 2022. We therefore have to hit the ground running and deliver on this key mandate that the government of His Excellency President William Ruto has placed on us. A number of initiatives have been laid down. I pride with the foundation already set out by my two predecessors. And I want to summarize as follows. As stated by the CS cooperatives, outgoing CS in charge of cooperatives, there are a number of challenges and a number of opportunities ahead of us. And we have to seize those opportunities. We have to grow, we have to focus on our consolidation, aggregation of our members, of our people. We were producing over 140,000 metric tons of coffee. We were the biggest producer of coffee in Africa and possibly the third in the world. But since the collapse of our cooperatives, we've seen our production drop from 140 metric tons to 25. Now I'm told it has again picked up to 45 metric tons. We need to go back to where we are. We have to strengthen our cooperative governance. We have to strengthen our the leadership around the cooperative movement. And I'm aware, as briefed by the CS, of pending policy and bills to restore back the cooperative movement, the life that we had before. Wadhi county ma Kiambu, moko kuom jod bura mawuok county no ma Kiambu koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto omed gi thuolo
e piny owacho mare. Gidwaro thuolo e gwelo mag jagoro mongirore kod mago mag jolup jotend migepe ka giwacho ni gichiwo mbulu mathoth mokalo mane osiro telo kata yombo ma jatend piny William Ruto ka ipimo gi gwenge mamoko. Jotelogo mane oting'o jod bura mag Gatundu North Francis Kigo Njenga e kind mamoko okwayo jatend piny William Ruto mondo pare jotelo mawuok Gatundu North magiwacho ni kuom kinde malach osebedo oko mar piny owacho. Tunataka Gatundu North tuwe na mwakilishi wetu katika meza ya kitaifa. And the senior most politician in Gatundu North is none other than Dr. Kigo Njenga. Tumesema kama wajumbe wa Kiambu, kabla tupewe viti kwetu, Kigo kwanza is our fallen hero, apewe kiti kabla ya mambo ingine. Kwa hivyo tumeshikana pamoja na tunapigana vita ya kuhakikisha amepata mahali katika serikali. Iko vacancy katika ofisi ya chief minister. Na sisi already tumefix Kigo hapo kwa sababu ako experienced katika bunge, katika uongozi wa county, alikuwa pia waziri wa pesa. Si bottom up ni pesa tupu. Si atasaidia Musalia. He has been awarded a doctorate degree, a doctor of philosophy, and I think this is an achievement, and we should not allow these degrees to just stay in the house, go to waste. So we are hoping and very, very expectant that the president is going to consider Kigo Njenga for a position. President Ruto, ukinipatia kazi yeyote, nitakufanyia kazi with all my strength, with all my knowledge, especially this PhD, to do and make the bottom-up economic model of the hustler nation become a reality. Kawuok e kaunti ma Kiambu wadhi e kaunti ma Trans Nzoia. Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Trans Nzoia oseyo jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod chung' mare ewi choko mag osuru e pachoka. Kotelni kod jod bura ma Saboti Caleb Amisi giwacho ni chung' ma jatend piny ewi osuru dhi hinyo jopiny maonge kod yuto mongirore. Giwacho ni kopogore kaka jatend piny ne osingo e kinde campaigns mar kelo ber ne joma yuto gi ni piny, sani olokore kendo gimong'iyo en mana osuru. Tuliona mheshimiwa Ruto akisema tax, hata ukiwa na bodaboda anaongeza tax. Boda tu uko na ID, lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Mtu ambaye anakuza mimea ndogo ndogo, anauza kwa barabara njugu, anauza omena pale na mboga, asipewe ushuru ya kutozwa kwa sababu yeye tayari ako na shida mingi. Usimuongezee tena shida ya kulipa ushuru. Wacha mabwenyenye watusaidie kuendesha nchi, lakini sile maskini. Si ndio hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mabwenyenye watoe ushuru? Hata kuna mtu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alisema, if you try to tax your nation to prosperity, it is like a man standing in a bucket and trying to lift himself. Kawuok Trans Nzoia wadhi nyaka e gwenge mag Mombasa. Kanisa ma Legion Maria kwayo piny owacho mondo orangie yore mag duoko piny gowi ma piny Kenya nitiere go e kinde ni ma ok medo holo gope pinje maoko. Kane olose kanisa ma St. Paulo mantiere Magongo Mombasa e nyasi mar goyo oriti ne Bishop Nation Owino madhi Nakuru Diocese. Bishop Johannes Otieno Oyoya makoro Bishop ma Mombasa wacho ni wach gope ema medo kelo midhiere pachoka. Ne gikwayo jogo mani kod nyalo mondo mi wuog oko mar reso moko kuom jo Kenya masani kech muoro ka achiel kod jamni kalure gi wach oro ma bende koro ogotache pachoka. Piny tek nikech ineno ka sani koro wayuago ni gope wan go e Kenya kendo wan gi gope madongo. Gope gi jotendwa na kaka ginyalo chulo. Ok ni wagombo ni sirikal ka sirikal mwayiero odonjo otem mondo duok gope piny mondo giobed maber. To ok ni kodonjo to go kanyo koro wan kata gi $5 trillion
to koro kendo kwadhi sirikal machielo to godhi bedo trilion 20. Idonjo ni konyowa tiwe koro kinegowa. Uneno sani jowa ma ibathe kanigi kaka kech nego jambgi gik moko gine dokto oge gima gicham gidwaro mondo okonygi mapiyo. Lama nindo kech dak inyise ni abro mi mogo wan wiko ng'eni mani inege. Ng'ama kech nego kinyise ni abro mi mogo mabiro inege. Tafadhali kapitolo na biskut achiel nyalo medo dichieng' achiel mangima. Akwayo wariwre kanyachiel walam Nyasachwa mondo Kenya obed Kenya kaka kuonde mamoko. Kenya obed Kenya moher. Kenya obed Kenya ma joma nitie joluoro oko. Kik wawe Nyasaye mondo okaw nyithindwa utigo jachien utigo tije mamoko mopogore. Kawadhi wach motenore kod mano gikone to kanisa mar Nomia oketo tenge ywaruok mosebedo e kindgi kuom higni mathoth. E pogruok margi kweth mokwongo ne otele gi Michael Johannes Odhiambo Obego, kama chielo notele kod Moses Teddy Ayomo. Kweth ariyogo nyoromo kendo bang' twak kane giriwore mar loso telo achiel mar kanisa mar Nomia. Opakuru Yesu. One. Iber kawariwo din manomiya to kwanyalo loso kod my counterpart principal Moses Okech mondo waber kanyachiel walosi no yie moketo wapiny waloso kendo watieko wach gik mane wawacho go koro gina nuochi waketo gi e tim kawuono. Omiya kwani no miya chach be mondo bi odongie kaka dinde mamoko waol gi dhi e court saduto to wanjo manyalo wuoyo to gimwegore ne onge. Gimando wacho ni jonomiya ne kochakore kawuono wan gi telo achiel mar Nomiya. Telo achiel mar Nomiya no bro wuoyo to gima giwache ma bro timo. Telo achiel mar Nomiya no ema bro telo to jonomiya bro luwo bang'gi. Akwayo ng'ato mantie gi paro mopogore wabiuru kamoro achiel mondo wawuo kamoro achiel na kitabu wacho ni biuru mondo por wach. Wapor wach kamoro achiel buche mego tenge koro bi konyowa. Walos buchewa e bwo umbrella mar telo ma waseketo kawuono mondo wachak wuotho. Onge ng'ama ohero kama ni dwa kete to Nyasaye oseketowa kama oketo wano kanye mobro tiene Nomiya. Akwa Nyasaye mondo gwedh Nomiya mondo Nomiya owuoth kaka dinde mamoko ka wan gi telo achiel. Aduoko erokamano ne Nyasachwa motimonwa ma kuom kawo jotendwa ariyo mondo bed piny momigi rieko mar riwo din mondo din obed gimoro achiel. Kawuono wan Nomiya Church nyocho kwa bete buche one side nigi buche one side nigi buche one side nigi komitine one side nigi komitine but today e nying Nyasachwa manie polo mwalamo otimo ng'uono moriwo Nomiya obet gimoro achiel. Nyakoro Mugajwang' gi lipot mar riwruok ma kanisa mano miano ema wabro kawo godo yo mokwongo. Kata kamano ka pok wakawo yweyo antiere kod jogo maloso koda okal namba ma tudruok mar 360 jogo mantiere namba no antiere ng'at maluongore kani Pastor Omondi Otiche ka intiere game onyinyore iwacho ni oro mako piny nyaka piny luo wabe okelnwa kony. Erokamano Pastor Omondi onyinyore. Elsa Odero kiwuok Rakwaro daraja Ramogi TV ler kabisa in bende kwayo mondo piny owacho konye jogo ma oro to kod ngaji kwa erokamano Elsa Odero. Fredo Uko ja Kanyadoto ineno Migago maler kendo intiere kodwa nyaka giko. Erokamano Fred kuom kete e Ramogi TV. Intiere ng'at moro kaendi bende kawuok e namba mar 360 abro dhi e Ramogi TV Facebook page. Ng'at ma onyisa kaendi nyinge Josephat Woodley Gala Ochieng ka intiere Matopeni Boston iwacho ni iye gi wach mar jaod bura mar ODM mawuok Trans Nzoia no jatend piny Kenya onego koro owuog oko kendo chop kare singo mane oketo. Erokamano Josephat Woodley Gala Ochieng ineno achiel kachiel Ramogi TV Facebook page marwa. Erokamano kuom kete kanyo. Peter Uyier
ka intiere game dudi wacho ni in bende an bende aungo jo ODM lwedo joma ni piny kik gol osuru mano Peter Oyier ka entiere game dudi ene Ramogi TV page maro ma Facebook kendo neno achiel ka achiel. Nicholas the boy child Okinyi wacho Nicholas Wood ngere kwa bwai neno ka entiere Kayole kona imor kaka okelo weche manyien matuche konde duto ma Kenya kod pinje ma oko. Jatend piny Kenya chop kare singo mano keto ne oganda jo Kenya kamano Nicholas the boy child Okinyi. Kevin Ouma wacho ni in bende na makare gima ikwayo mondo mi oganda jo Kenya oti matek to bende wakan pi ma bende nyalo biro konyo e kinde machal kamagi. Kamano Charles Ochieng ka entiere game Asumbi iwacho kanyo ni weche mag oro to teka Nyasaye onego miye piny Kenya koth. Kamano Charles Ochieng ka entiere Ramogi TV Facebook page marwa. To kod ng'at maluongore ni Dave Kaka Dave oyando maruriri na Ramogi TV maler e yo ma opugno ka entiere Sofia Homa Bay. Jotelo mano yiere piny Luo odhi nyime gi tiyo ne jopiny. Erokamano Dave Kaka ka entiere kanyo. To bende ka kora tiyo ko jogo mantiere Facebook Ramogi TV page kawuono ng'eny ahinya. Jemo Charles Jarongo iwacho ni neno amakare in bende isiro gima jatelo mawuok Trans Nzoia wacho ni jatend piny Kenya jogo mapod onge kod tich to golo pesa magichulo go osuru kanye. Erokamano nyakwar Opondo nyakwar Mgajwang. Mago jok makawuono neno achiel kachiel kokalo Facebook page marwa mar Ramogi TV. Kik idhi mabor pod wantiere pod mathoth mawaiko ni. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo en ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Dag mor ngeso ka ngeso sang'wen otieno tiedero ngeso ka ngeso sapaga chelo dhiambo ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saparo dhiambo. Ramogi Night tich abich ka tich abich sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb Luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana Ramogi TV.
Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofnigi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofnigi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Barupe man gogo ang'eyo ni gin fake, to ane mana wacho nolosgi. Gigi duto te an natimo mondo ne ni unu yudo konyruok. To ana winjo ka mara tenya sama ini timo na marach kama. Awinjo ka malit e chunya. Onge do chieng' ma ini dwaga yie koda. Nang'o? Nying puodho manondikie kalatasno koro olokre obedo mara. Ano kendo wadat. Mama winjo. Ana bodong mana kae. Erokamano nyakoromogi kuom medo bedo kodwa e chenro mar Migago odiochieng' ma kawuono. Wabiro dhi nyime kod weche manyien ma waikoni. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok maok mar piny owacho mateo chenro mag tiego rawere e wi dago ngima makare. Sani koro medo chwalo kampein mag geto thiro midhiero mag iemo hiu, lando kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech e kind rawere. Jojuma nigilerno. Mako yego moyu, gamo kutego mag ayaki, kaachiel kod lwenje mag kit chwech gin midhiero adek madongo ma juko rawere e piny Kenya. E kaunti ni ma Migori, kwan rawere mathoth bende kale midhierogi kendo seweyo ka ngimagi okethore. Iyudo ka nyithindo ma vulnerable bedo pregnated gi ji ma moko gin jodot tiang', jomoko gin jobet tiang'. Koro pes ma giyudo matindo gikawo godo nyithindo from the ages of 10 to 19 years. Magi population is very critical for the development of this county. Wadwani mondo wati machiegni kabisa gi community, gi jonyuol, gi school community. Report mawuok e migano mar thieth county ni ma Migori yango ni kwan rawere magamo iye, tuochego mag ayaki kaachiel kod kalawe e lwenjego mag kit chwech pod nitie malo. Kata beni osebedo ka odok piny mos ka ochakore higa mar 2018. Teenage pregnancy so far has been on a downward trend from 37% in 2016 to currently we are at 20%. Koro nyaka wachaki mwaduok namba wa piny mwa compete gi counties matimo maber. Migori is the first county to have launched a plan. Ma plan no se cop plan no stero nyaka state house stero everywhere when same idwaro joma train counties moko tido duongwa jo Migori koro okonyala afford namba wani malo to wani mo train jomoko. The sexual gender based violence about of the cases that we get still about 40% are between the age of 9 to 17, which also carries still almost the highest, almost half of the cases. The new HIV infections, about 28% of the new infections are still among this young group. Kaka yo mar kedo kod midhierogi, migawo mar thieth ka otenre rogo mamoko ma oting'o mago moko mag piny owacho kaka mano ma Adolescent Health Impact Initiative osebiro kod okenge mopogore opogore mar jiwo kedo kod midhierogi. But policies are informed at the community level and by the adolescents themselves. Ma adolescents gi ema nyiso wani to gidwaro ni mondo wakony gi nang'o, tang'o gini ma gidwaro ni mondo watim. Migawo mar health wan gi youth friendly services. Nitiere joma ok dwani odhi hospital ni giluoro ni weche gi biro wuok youths. Wan gi jo health workers mwatiego e yo maler mar deal gi youths mwa offer youth friendly services. Keto jonyuol kaachiel kod rawere e opara manyime e wuoth mar kedo kod midhierogi gin moko kuom okenge ma oseketi e kedo kod midhierogi. Machalo kaka kelo jogo nyithindo ma jowuoyi bende on board kendo gi joma chuo bende kelo gi on board mondo sama wawacho weche mwanyalo konyo godo nyithindwa gindi to wan gi participation mag joma chuo bende. Chan bende koro oseyangi kaka achiel kuom gigo eko ma bende koro mathoth rawere yudore e midhiero adekgi.
They relate the issue of poverty in terms of them even affording the sanitary towels, things like the underwears. So, and there are those girls and boys that may, at all costs, may not get back to school. Kata binda wer mathoth koro pod kalem dhiro adek ma oting'o mano malwenje ma kit chwech ngamo kutego magayaki kaachiel kod mako imo yo migawo no mathithi kaunti ma Migori ka yoro mamoko wach ni gintie opara mambele mar kedo kod midhierogi ka gin kod geno ni kinde machiegni gidhi rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nya Ramogi kineno mano ting'eyo ni wadonje weche ma sani ogotache pacho ka weche mag oro ngaji mabendo kwako kor gwenge mathoth kamoting'o counties bura. Riwruok mar Kenya Red Cross kanyakla kod piny owacho mar kaunti ma Taita Taveta komakore kod jochiw sir mamoko tayo chenro mar yango gwenge kech mabende kech okelo midhiero maduong' e kuonde chung' od bura ma Taita Taveta, Voi, Mwatate kod Wundanyi. Chenro ni geto konyogi yango kwan jopiny madwaro chiemo mondo gibed gi yot chwalo chiemo ne jogo ma ngaji ogore kuomgi. Kolosebo ma Voi, jakom riwruok mar Red Cross e kaunti ma Taita Taveta Eric Ochieng owacho ni kalure kod oro mamedore e thoth gwenge makono kwan joma dwaro chiemb kony medore ka jopith jamni kod nyithind sikul winjo matek moloyo. Okoni gigeto chiwo kone jodongo kod nyithi skul ma nyaka sani ok nyal dhi nyime gi somo nikech nok mar chiemo. Tumeweza jana kutembea maeneo kadha tukijaribu kuangalia hali ya njaa ilivyopiga wananchi wa Taita Taveta. Kwa kweli hali haipendezi na tumejaribu sana kupitia kwa ofisi ya governor na first lady kushawishi wanabiashara na stakeholders tofauti ili waweze kuunga mkono katika zoezi hili sababu hali haipendezi. Bado tunashirikiana na Red Cross na afisi ya County Commissioner kupata takwimu sahihi kwa sababu sasa tushatengeneza kamati ambayo inashirikisha kila mshikadau. Kwa hivyo lakini tunajua watu wako Mwatate constituency kulingana na Red Cross. Mwatate yenyewe iko na zaidi ya watu 17,000 ambao wameathiriwa kwa undani na janga la njaa. Na Taveta pia hivyo, Voi hivyo. Kwa hivyo hili janga limekuwa kali zaidi. Tunahimiza wafadhili tungangane tuangalie vile tunaweza leta chakula kingi ili tufikie watu wengi maana ili bawa limefikia watu wengi sana. Ya njaa imezidi sana. Tunaona kuna wazee. Kama chakula inaganywa in one place ni wale wana nguvu ndo wanakuja. Lakini huko majumbani kuna wengine pia wameathirika na hawana nguvu ya kukuja. Kuna mashule pia yameathirika. Kwa hivyo jana tulianza na Grace alikuwa na group walienda wakiangalia zaidi ili wa-identify zile mahali haswa watu hawana. Na kwangu mimi na target wazee na mashule. Ramogi County Manyeri na Chilkum counties masani oro kwako kendo makech medo hinyo ngima Uganda. Mainatarogi paro ma osebeduka nitie. Idibeni gwenge mag masawa mar Kenya onge kod midhiero mag oro. Jopur mag gwenge go pod hum nono ewi chal marach mar lwasi makono e kindeni. George Batimioler. E kinde ma uluongi nying gweng Manyeri, oganda mathoth neno god Kenya. Lwasi mamiyo, bunge, yien kod cham mapichni, aore mamol mayom manyalo nego riyo ne dhano kod jamgi. Kata kamano, sani kidonje gwenge Manyeri, gima rwaki mako dhok kendo duno geno. Aore motuo, puothe maonge gimoro amora, kata kuonde kwath, chiaye ladha ka gidaso gima de gicham. Kata obedo ni kaunti Manyeri ema ni kod kwan mamalo mag bunge pacho kaga tamalo 40, chieng' maliyo ma osebedo karieny kelo achiedh nade mar kech ne jopiny. Jodak mane chiemo mamoko dong' sani kwayo chiemb kony. The number of people in dire need of humanitarian assistance in the county has risen to approximately 131,000. Mary Wamboi, jadak Manyeri paro chien kendo koni gweng' mane ong'iyo kod koth masaka sa sani koth en mana sigana. Odasore kaka janyuol kata kamano piny odhiere.
kendo kia kama obiro chomo gi nyithinde 4 poni koth ok ochwe machiegni. Hatuja kuwa na mvua sasa kwa misimu mitatu. Kwa mashamba hatuja, yani hakuna kitu kwa mashamba. Kuna sehemu ziko na jaa kama huku Kieni. Jaa ni mingi sana. Pek mar ngima oduongo nyaka dhod jomoti. Hana Wairigia wacho ni kata bang' yudo kony mar pur, lal mar koth miyo wuok gi lwete nono. Ladhruok odonjo negi. Kwa hivyo hakuna kitu, hata kama unavada itamea na nini. Na abua hakuna. Kata mana puothe mag kahawa mane kelo geno ne jopur makono sani chunygi owichore. Giner kendo gigo bargi piny kaluwore kod amen mager machingo keto gigo odichieng' kodichieng'. Ka japur Godfrey Mutai owacho ni pur kahawa sani en mana lal lilo. Kuko na shida nyingi sana. Jua imewaka na imeanza kutuletea hasara, makuniletea hasara nyingi sana. Juu nilikuwa nimeinvest kwa kahawa kama ni hizi, unaona zinakuwa, lakini sasa tunaona kama kumekuwa mwisho. Na hii kahawa wakati inakauka, already nimeweka lori 3 za mbolea manyua, na tena kuko na fertilizer, na hakuna kitu ambaye nimetoa. E kindeni makoro piny owacho temo kedo gi midhiero ma ikelo gi oro, jodak Manyeri nigi luoro ni ka piny owacho komiyogi kony to nong'no dhi gore kuomgi. Serikali iwache kuona Turkana de juu hafai guo. Hata kama tunafaa suti ama tufae nini, tubo hakuna kitu. Yani tukipewa chakula haziwezi katosha. Labda tukipata maji ya kulima tunaweza tukajisaidia nayo. Esechegi mageno mar yudo koth pod nenore kama ni mabor gi jodak Manyeri. Piny owacho mar kaunti no chako keto kenge mar rakruok kod midhiero ma ikelo kod oro, kendo chugo aput mar rakruok kod midhiero ma osekele kaunti no kod oro masani koro mako gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Ka podo ntiere weche mag oro wadhi nyaka gwenge mag Msambweni. Jalup komishona ma Msambweni Lotiatia Kipkech ogolo siem ne apisas ma pogo chiemb kony kowacho ni moko kuomgi timo mibadhi e pok kony manono ma ichiwo kod piny owacho. Olero ni chiemo go nyaka chop ne familia ma yutogi ni piny mogik kendo onge kod nyalo mar yudo chiemb kony e kinde makoro oro kod kech obembo thoth jodak mawuok e kaunti no. Olose kind pok mar chiemo e ward mar Amisi kama medo ni thoth jodongo kod jok mong'ol koro onge nyalo moro amora mar yudo yo mar chiemo ka geno margi masani nitie mana e kony ma ichiwo gi piny owacho. Nufaika pia na wasiteseke. Sio? Wanini wameondoka? Ikwende shule kwa wameenda. Nyambe kai. Sasa kai gende za tunji. Mambo ya wizi kuna mpango na mtindo ya kuhakikisha ile chakula ishatoka kwa store imefika kule wenye wanalengwa. Na inaenda mbio haraka mpaka vile ifika mahali ifika wanatakana ifike. Na utakuja kuona machifu pia na manaibu wao na wale village administrators pia wako kwa wale kamati ambao wanahakikisha wako na idadi na orodha wale ambao wanalengwa. Sisi hasa walemavu, wakati kukitokea shida ya chakula kama hii, huwa tunaishi kwa upande kwa njia ya kutafuta chakula, kama vile kuenda towns kuenda kuomba. Lakini kwa sasa tunapongeza sasa kwa serikali yetu ambayo imetupumzisha kwa kutupatia hichi chakula kwa muda huu. Beneficiaries tunajua ni wengi, lakini kulingana na chakula tulichopata tumeweza kufikia beneficiaries 1800 ambao Karamisi wadi tuko na beneficiaries 500, Kinondo beneficiaries 500, Ukunda beneficiaries 400, Bongo Gombato beneficiaries 400. Kwa hivyo tungependa sisi kama serikali sikiza atuongeze chakula, maana wengi wamebaki nyumbani wana shida zaidi. Tunashukuru serikali ya Ruto pamoja na county government kwa kutupa chakula kwa kipindi hichi ambacho kuna kiangazi. Kadhi County ma Kilifi, jalup gavana ma Kilifi Flora Mabetsa Chibule oyawo lwenj kedo kod achije makoro rocho ratich nyithindo manyiri e county no maido iye ma ohiu kendo chungo lek margi kinde ma nyime. Chibule ywak ni kwan nyiri ma oseroch ratichgi
oseidho mokalo ka kwan nyiri ma osegamore mochopo gana par gino maketo kaunti ma Kilifi achiel kuom counties ma dongruok nyithindo manyiri osebed ka ithiro kokalo e hie ma ohiwo. Singo ni piny owacho biro nyono piny ne achijego kendo kaonegi okang' mager kaka chik dwaro e yor rito ratich nyithindo manyiri e kaunti no. Dancers nimeambiwa kuna modern dancers na kuna mambo ya mimba za mapema na hayo mambo ambayo yote tunayajua ambayo yameathiri mtoto wa kike katika Kilifi County. Tutakwenda kuyashika na tutakwenda kuyaangazia. Nataka tu nitume ujumbe kwa wale ambao wanakwenda kuchangia mimba za mapema. Jamani, ni aibu. Tunajua yale mambo ambayo yanawaathiri vijana wetu. Tunajua saa zingine vijana mkiwa hamuna kazi ya kufanya, akili zinapelekwa kufanya vitendo hivyo viovu, si ndivyo? Lakini tunasema ndani ya Kilifi County ndani ya miaka mitatu tutakwenda kujenga Kilifi International Sports Center and Multipurpose Hall. Kwa hivyo wale vijana ambao wana talanta mbalimbali wataweza kuhudumia mahali pale ili zile fahamu zetu zisiende katika akili mbaya, tuweze kutumika vizuri. Wale wazee, kuna a lot of incest. Incest ni kwamba yani ma relative, yani wale watu wa jamii wanafanya kitendo kibaya kwa hawa wasichana wetu. Sitaki kusema kwamba nitakuwa mkali, lakini nitakuwa mkali. Wakati huo tukifanya, ukiwa wewe utakuwa katika wale ambao nitapata habari ya kwamba umechangia kuharibu wasichana wetu, wewe utakuwa funzo kubwa. Kile tutakacho kufanya kama serikali ya kaunti, wale wengine hawatakwenda kufuata hiyo tabia. Hiyo tabia ninailani katika jina la Yesu. Riwruok ma joma mine kaunti ma Mombasa dwaro mondo piny owacho mamalo kod mano mar kaunti no kod jojol ma mine kaw ting' mar ngima inya to e kinde ma ngima koro idho e pachoka. Bende gikwayo piny owacho mondo konye kedo kod tiyo gi yedhe ma mero ji e kind rowere, gino mosebedo achiedh nadi kalure ni nok mar tije bende nitiere. Gisundo jotelo mawuok e gwengego mondo riwre kanyakla neno ni arita kwe oridi ne jodak makono, ahinya to e gwenge ma Kisauni kod Likoni ma arita oserochore mokalo. Ama mtalaki nichukulie na simu yako video. Wamama wa Coast Region wamehangaika sana, wamesumbuka sana, hawana mabiashara. Utakuta mama ako na degrees zake, diploma, certificate zake amesoma, lakini utamkuta ameenda kufulia mtu nguo ndio apate riski yake ya kula. Na watakapoweza kupata miradi mbalimbali ya kibiashara, wataweza kuona kwamba wanakimu jamii zao. Hivyo basi mahangaiko yataweza kupungua na jamii zao zitaweza kupata amani. Kwa sababu kutoka COVID kina mama wamehangaika sana. Wamekosa amani majumbani, unakuta visa vya gender based violence vimeongezeka kwa sababu ya hali duni ya kimaisha. Tuone na sisi vipi tutakuwa na mwamko mpya kama mama wa pwani. Kivipi kuwasaidia kuwa empower hawa mama wa chini ili maisha yao yabadilike. Kama mjuavyo, mama ndio backbone wa family. Mama ndio kila kitu kwa jamii. Anapoinuka mama, jamii yote imeinuka. Kaluwore kod nok mag tije pachoka, rowere okwa mondo ti kod mich gi talanta magin go e chugo thuolo mag tije e thulka. Jokanyo mag riwruok rowere mar Love and Peace Foundation okono rowere mondo kik rit tije e lwetgi e seche ma ginyalo tiyo kod mwandu matin mayudore e chugo tije. Gijiwo jopuonjre mbalariany mosetieko tiegruok mondo orwak lony manyasani gi lwedo ariyo, gino mabiro konyo e gero uchumi ma pachoka. Waje chini ya uongozi wako, ulete wale
Area hii iko na umaskini, kupata kazi ni shida. Wale ambao wana employee wale wengine wanalipwa pesa kidogo. Lakini Love and Peace wakati imekuja na treasurer wetu nikamwambia kwamba hawa watu wanaajiriwa pesa kidogo. Yeye anawaajiri pesa mzuri. Na hiyo pesa hata wale wako kwa ofisi unakuta kwamba hata huyu mtu ameajiriwa na anafurahia hata akipata hiyo mshahara. So wale wanaajiri watu hapa hawaajiri mshahara mizuri. Umaskini ambao uko hapa uko juu kwa sababu hata kama tuko na mvua lakini bado nafasi ya kazi hakuna. Watu wamesoma lakini hawajaajiriwa. We have trained them, we have seen them coming up and making soaps, Dettol, so they are starting to generate some income. At least pesa inaanza kuingia mfukoni mwao. Tunashukuru sana Kakamega kukuwa na branch, na siku leo tuna kongamano, wengi wanaenda kupokea cheti ya kusoma, na tunashukuru wamekuja kwa wingi. Wakina mama hata wakongwe tumefurahi wamekuja kujumika pamoja nasi. Machiegni jahera mar chendo mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Halo, tafadhali waita kwapi? Leta wacha mambo mingi tafadhali, kwa unyenyekevu. Mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali, leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote, kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui kibis. Hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811*401# to get leta kama yeye. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wadhi e pap gol mar Marcus Rashford dakika ma